Nengo ma kit chiemo duto idho dwe mar 7 higani ka opim kod kinde ma kamano higa mokalo. Alod spinach, nyanya kod gas mar tedo kende ema nengo ne odok piny e thuolo ma kamano. Nyalo bedo ni nengo chiemo e Kenya ka endi ok nyal dok chien, kata bedo ni jo Kenya sani keyo. Edwin Okoth miyo waler. Duol mochung' ne golo kwan e lo piny owacho KNBS koro wacho ni ka opim kod higa mokalo, nengo mag kit chiemo duto osemedore kod kind 6% nyaka 32%. Ranyisi ni kata bed ni en kinde keyo, nengo mag chiemo pod ni malo higani. Oganda, otungu kod olaye ma nengo gi oseidho malo mogik kendo moingo 10% kaluwore kod kwan mar KNBS. Chak, rabuon kod olembe kaka machungwa kaachiel kod carrots bende nengo gi osemedore e thuolo mar higa achiel mosekalo. Chiemo kaka olayo, rabuon kod nyanya kata kamano nengo gi oselwar matin e kinde mar dwe achiel mosekalo kaluwore kod kwan go ma igole giko dwe ka dwe. E mwandu mopogore kod chiemo, gas mar tedo kende ma nengo ne osedok piny kod 10%. Lokruok ma otimore e thuolo mar dwe achiel mosekalo. Dwe mar 7 higa mokalo, petrol lita achiel ne Sh159 gotongla achiel, ka diesel ne Sh140. Nengo mwandu go osemed didek e thuolo mar higa achiel no, kendo sani uso gi Sh194 kod Sh179 lita ka lita mar petrol kod diesel. Medruok e nengo mwandu go KNBS wacho ni koro medo nengo wuoth kod mar teko sitima kod ma ok tin ni 40% e thuolo ma kamano. Mano tiende ni kama ne oganda idho e nyamburko kod Sh100, sani koro en Sh140. KNBS kata kamano wacho ni e dwe achiel mokalo, pek mar ngima osedok piny kowuok 7.9 dwe mar 6 nyaka 7.3 dwe mar 7. Ma biro kaluwore kod keyo mag cham ma osechak e gwenge, kendo geno nitiere ni oganda nyalo yudo fuong'ruok e mesa kuom thuolo mar dweche 2 mabiro. Oganda ma osebed ka igolo e puothe kuom dweche 2 mokalo, kata kamano nengo ne pod ni malo, kendo en ranyisi ni wang' ne jopur mag oganda nyalo medo yuto ka gitero mwandu ne chiro. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.